Sani bende wayudo ka sani pi oula opong'o thoth gwenge kaeto bang' kinde machuok kata mana dweche 3 kama ibiro yudo ka nitiere midhiero mar oro ka koro onge kata pi ma jamni nyalo modho. Seche ma koth chwe kamaroi, ang'o mowinjo tim kendo sani pach ji nitiere mane loso kata konyo jok ma midhiero omako ma be en gima kare. Kaeto bende kiny kata kinde mabiro wadhi yudo ka koro pi onge. Ere kaka owinjo bed ni itiyo gi pi masani ni to be nitiere paro mano ahinya to king'iyo gwengego mag alwora mag Nyanza, neno kisebedo kitiyo gi jopur ahinya mago mantiere e alwora ma Kisumu, be nitie chenro ma giketo mar ng'iyo ni pie gi nitie kuma gidonje mondo mi gibi kony jopur ahinya te kinde mag oro? Mano wach maber ahinya kendo onego bed ni mano gima timore. Onego bed ni for example wawach ni Kano, Kano ka iyudo ka pi kopong' ndalo ma koth chwe to pi pong' sana to bang' ndalo matin pigni osedhi tiyudo ka pigni obiro ma kata koro modhi onge. Akwayo madi jowa motelonwa ni ne kaka wanyalo loso dams wa moko matindo manyalo bedo ni pigni samobiro todonje. Koro kata ka koth orumo to pod wan gi pi manyalo konyowa e loche mag pur kendo nyalo konyowa e weche mag pi ma jamni tiyo godo kata pi ma wan be watiyogo giwegi e utewa nikech pigni okadho biro to hinyowaga to kol koth ochokni tochako odhi to kendo owe mana rach mang'eny moloyo ber. Koro kwaloso dams e counties wa ma wantie kaluo ka, dams mantie kaka e Kisumu ka kwaloso dam e yo Kano, walosuru dam Homa Bay, Siaya be the same nikech Siaya be pi chendo. To pigegi wabo nyalo konyowa e seche mabiro mbele nikech sama koth chwe to pi ng'eny, sama chieng' rieny to pi onge kendo iyudo ka gwenge thagre kabisa ma dhok tho, nyithindo kata kaka yud pi mamodho maber be tamore. Koro watemuru to kata wan ki oganda wabeduru gi kaka wanyalo harvest pigewagi. Watemuru wa encourage keto tenge e tie utewa mondo kata ka koth opie ochwe tiyudo kama pi nyalo lore ma kata ka koth rumo to koro in gi pi maler minyalo modho kendo itiyo godo e udi. Bende ne achiel kuom